Mandela Oniala mar Kiberi Ward wacho nomor gi twak. Penjna jodolo wetenago ni en tich mane maduong' monego jodolo tim ne josiasa gi jopiny. Wacho ni josiasa mathoth seroga ombulu gi weche molil makuodo wich to wechego chal ni moro ng'eny jopiny kendo ywayogi ir josiasa. Kaeto owacho ni gikonwa stand mar jodolo e weche makuodo wichgi. Wacho kanyo ni nyako kisero to samoro inyise weche ma moko ma ilombe godo kirachone samoro ng'ama bende dware. Ere chung' maru e wechegi? Mokwongo adwa nawach ni jadolo ondike Mathayo ni ginibed johawi jothek. Koro namba achiel, role ma nyaka wa play kaka jodolo, nyaka watheg joma larore nikech jogi te gin jo Kenya. Wanyalo play role mar thek mondo kayo lak gasira ni kik bedi kindwa nikech we are all Kenyans. Kik waka lakwa, kik ng'ato ka lake ne ng'ate ne nyawadgi. Kasto wan jodolo onego waserve ji te ka ok wa take side ni aja kor ng'ani ne aja kor ng'ani. Jadolo onego bed ng'ama nyalo serve ji te to in the line of the word of God. Koro thek biro konyo a lot. To wach madang' awach kaluwore gi wach ma jawinjo no kata janeno no penjo, nyaka wachung' motegno kaka jodolo kendo kik wayie mondo ng'ato sowa mafuku. Wachung' motegno ka gimoro rach to wawache no rach. Mano kata kwadhi e jela kata kimakowa to wayie ayie, lakini ka gimoro rach to wayie ayia ni rach. Kendo mano even kata wan e kindwa wawegi ka jadolo moro dhi marach nikech nyanwa ka nitie pogruok ma wach mana pingo ng'at cha gero miyo tekre ok bedi. Koro gima rach wayie ayia mondo obed marach mondo wakomesa weche matimore maricho gi. Mano kata ka in rally mane nitie samoro inyalo nwang'ori kamoro ijadolo in kanyo kata in mane oluongi mondo ilam. Lam Nyasaye, we lamo ng'ato. Nwakwero ka ndalo moko kane wan kodi ni lamo ji, lamo ng'ato ka Nyasaye kilamo ni function mipak ng'ato. Nwakwero ka ni ng'ato pako ng'ato e lamo. Ni kata koro en ng'e ni pake ni ng'ane ng'ane lamo. Mago gik ma is out. Ok owinjore. Wachung'uru mondo wach Nyasaye wach Nyasaye. To kopo nayudora kama weche mochido go iwache to jadolo ok onego aling'. Onego akwer weche go ka ok aling' nadewo wang' ng'ato nikech nitiere gimibiro miya. Heri kech onegi tirit wach Nyasaye mondo obed wach Nyasaye. Kamano. To kamano ahinya, wadong' e dakika machuok kende, adhi miyou thuolo mar wacho wach mogik.